E apisi mane en jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua noriwore gi moko kuom jokanyo mag Azimio e nyasi mar yawo log tich manyien mar duond bura mar DAPK mane obagi e boma ma Nairobi. Nyasino noyuore gi jatend Wiper Kalonzo Musyoka, Richard Onyonka mar ODM gi moko kuom jotelo mabende kama nonyuol e weche motudre gi yiero mag 2027 kaeto achiel giramo ne gidwa makore kanyakla mar yombo jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro. He was telling me to go and defend Adani. Tulikuwa na Eugene Wamalwa huyu mheshimiwa na Onyonka kwa mazishi Kitale. Huyu Onyonka akaamuka akalima serikali mambo ya Adani, na mimi nakaa tu pale. I don't want to nod because I'm still in office. That Adani thing is the worst form of corruption in this country. So mimi nilipoamuka, I never responded. So wanasema ati I'm incompetent, hii mtu hakuna kitu anaelewa. Sasa kama serikali ni wizi tupu, sasa what is there to defend? Ukiangalia hii maneno ya affordable housing, it is the worst fraud against the people of Kenya. And it's good today I tell the country. And those are things he was telling me to go to TV to defend. I told him I will not. I want to give my commitment and that of my team and our supporters, and they are many, they are in millions, that we are part of this team and we will walk this journey together to liberate this country. And we shall make whatever sacrifices necessary to make sure that William Ruto is a one-term president. Dakika en 14 nyakorom gajwang' bang' sa achiel ma midhiambo chenro en rameny piny. Erokamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV wakawo yo mokwongo. Kata kamano asingo kawo pachi kaneno kae ka engineer Justus wacho ka chani Ramogi TV chopone kendo ler mar atari kamoro ni Malunga 044. Ahmed Sutro kawuok Ngere kwa Bwaye wacho ni osecheck in. Florence Ketel wacho ni nitie Bondo Town owuoro kaka jo Nairobi winjo matek kotenore kod koth mapek ma osebedo kachwe. Wacho kanyo ni Semerian Ste okawo mos mage. Frederick Barak wacho ni embe nitiere kodwa en Jaramogi Oginga Odinga University. Wacho ni osecheck in kaka pile sirikal obed mana gi winjruok makare maonge kod koko. Mano pache kanyo golo. Dennis Nyatol bende wacho kacha ni entie Runda. Owuoro koth ma Nairobi. Judy Nyaramula wacho ni rameny piny chopo ne Kahawa West. Kaeto Akumu Junior Joseph wacho ni entie Kirindo Kasgunga. Wacho ni wan tinde waseng'iyo kod IEBC be onge geno ma